gimi wacho en ni koro moko bro mana go koko to gimu nyalo time malongo to onge. Nyiso ni piny owacho bro yudo yo magidwaro nikech koro od bura giingo sani. Ing'eyo ni od bura ji ng'ado bura kokadho kuom ombulu. Koro ka jo ung'eny to goyo kura kaka odwaro. But duondi to winjore. Nitie gik mang'eny ma jopiny sani penjowa ni to un kaka ma un e od bura dak nun oko magi. To nitiere kaka wan wawachogi. But ka gik sa go ombulu to gogi ombulu wuok mopogore. Koro en gima yot ahinya ne jo Kenya nikech jatend piny owacho masani nyo move quickly makoro en gi majority. Manyo onge go. Ka dinyo wakete dinyo bed ni wanie siasa kata siasa ma Kenya ka chalo gi machal migoyo piny mar Amerika. Ka jo Amerika jok manyo odonjo ka gin Republican chama mar Trump pod gina kar tiendgi ng'eny gi onge kuma gidhiye kendo ineno ka sani gidhiye miluongo ni midterm election manyalo miyo Republican kata majority. To president pod di mabedo Biden maja Democratic maisa Democrat. Koro inongo ni gik midhi kel nyaka koro ji goe mbaka matwage malach. To marwa ni tinong ka already osem tiyo gi route mar oyieyo mosekawo jochung' mang'eny kata jo bura mang'eny moyier moduoko kore koni. To kendo koro ineno kata sani ka weche matimore od bura mipuodho chalo gimidwa puodhi jok manyo yier jotend migepe. To ineno mna ka already ji ok chikitgi kata kineno ka ji golo twak. To ji ok chikitgi joma wachi kaka Aisha Jumwa ma minority wacho ni kaluwore gi gik maluwore ok onego bed ni en jatend migawo. Mithika Linturi nigi cases madhi 40 court ng'ata achiel. Weche moko ne luwore nyaka weche mag bembo. Weche marach kabisa wach monego kelwa wich kuot kaka country. To inuongo ka jomoko to shangilia to ne wabro kadhe. Nang'o nikech koro gidwa ni gimor jatend piny owacho.